Koro wadonjo weche mag tuke nyako Ramogi. Ambrose Rachier biro tayo Gor Mahia kaka jakom margi kuom higni 4 mabiro bang' yudo loch yiero manobagi odiochieng' manyoro e alap ma Nyayo National Stadium. Samo Chola manen jagoro maduong' nyothich oko gi jogo ombulu bang' Nick Arum mi thuolo mar bedo jagoro manyien mar Gor Mahia. Jafwambo marwa James Opondo ne oluwo yiero ma Kogalo kendo koro miyowa lipot e yo makama. Higni 17 kendo kwan pok ochopo e giko ma ji ne paro ni biro bedo e telo mar Ambrose Rachier kaka jakom mar Gor Mahia. Okinyi mang'ich e alap ma Nyayo, jogo ombulu nochopo kar rombgi kendo kwayo Nyasaye ng'wono mar rem chopo kuonde alam ka paro ne opogore ni dibed ni telo mar Ador chopo e giko. Bang' kweno mar ombulu rumo, Ambrose Mugabe Rachier ne obedo jaloch gi kura 658 kendo yombo Dolfino Odhiambo mane oyudo kura 456. Tija an awuon kaka jakom mondo ane ni ariwo wi jokomiti kendo mondo wati kamoro achiel mondo wakel dongruok ni club. Mano awacho ni en tija an awuon, gin joma ng'ato kaka Secretary General mokel en ng'ama osetiyo godo e ndalo machon. Ok ane gima biro pogowa. Sali Bolo bende en ng'ama osetiyo godo e komiti. Johera mag Gor Mahia mathoth osebedo gi to e wi telo mar jagoro maduong' Sam Ochola. Ne giyudo thuolo mar thegore kode kokalo e ombulu bang' miyo Nick Arum telo mar bedo jagoro maduong' mar Kogalo. Gima duong' wi Gor gigalo ni en ga jakom NSG Secretary General to mane wan go sane no chayo kabisa kendo nyiso ni odhi loro branches mag Gor Mahia kendo odhi ketho weche mag fan base mar Gor. To mai gima riyo koso koriwo ingeno yombi to yeno yombi wan dwaro accountability mwadwaro ka wan joma fan o kaka wan fans mag Gor wadwaro ni kopo no timre maber to clubs mamoko go bon chang mufano ko kuom wagi ka mfano ko kuom Gor en team maduong. If you relax and give the votes to somebody who doesn't know anything about the club and then somebody who doesn't have money, at times we need money for the team to go even outside. So giving it to somebody who is moneyless becomes so tricky. Tok yudo loch gi kura 582 e kinde mane Ochola yudo kura 501, Arum kwayo jokogalo mondo obed kendo oti kanyakla kata odoko ni yiero ne okelo pogruok kuom jogo mane ochung'. All of us are Gor fans. But in an election there must be a winner and a loser. And even if you see the margins are not that wide. So my appeal is let's all come together, work for the betterment of the club. Wich baro osebedo ka okwako wach mar alap mar Gor Mahia ka en singo mar Rachier osebedo ka chiwo nyaka ne ochak bedo e telo. Bedo maonge papo osekelo midhiero ne Gor Mahia ka seche moko bago tuke pewe madongo mag sirikal osebedo matek. We decided to abandon that pursuit and to look for land which has got nothing to do with the government, purchase it with the help of some of our benefactors, and then put up a stadium. That is a promise that before I leave in the year of our Lord 2029, that I will have either completed it or embarked on it to a significant extent. Sali Bolo noyier kaka jalup jakom bang' yudo ombulu 610 kipimo gi 488 mane mbaka oyudo. Gerfas Okuku ne okawo kom mar jakeno ka telo manyien biro tayo klab no mar Gor Mahia kuom higni 4 mabiro. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi kuom bedo gi Ramogi TV weche manyien mag rameny piny odhiambo ni.